mar Supreme otim negi ang'o, olok negi, o interpret negi gimondik. Tiende ni pod ok wawinjie maber, ma pod dwaro ni nyaka katiba ni ema nokelo wach mar presidency, ma en office. En office ma dhano ema betie. Dhano achiel mwasebedo ka waywak e Kenya kani achiel kuom gik mahinyowa en bidhruok, integrity. Bidhruok ok koso bidhruok ok en mana kwalo pesa jopiny kende. Ing'eni ka in jatelo tichung' iolo pi e bath ndara e tie skul nyithindo neni, mani ing'eni koso bidhruok. Ka in jatelo timeri gori piny e mtaro, jopiny mitelo negi kalo neni, mani ing'eni koso bidhruok. So bidhruok ok en kwalo pesa jopiny kende. Bidhruok en kata mana kaka koseketi office moro, iwuoyo nang'o, ka wach nitie idwoke nang'o, ka ywaruok nitie ilose nang'o. Mane gima osekoso. King'iyo Victor kama tek ahinya, West 131 mar katiba wang'e matindo ariyo. Anto kano okil tasome kaka en. Kech iwachoga ni katiba ka nitiere gimiluongo ni the letter, to nitiere gimiluongo ni the spirit. Koro an asomo the letter. The spirit to tiende amuolo giriema nondike mong'eyo. The letter ka wacho ni jatend piny ema biro bedo achiel kuom ranyisi mag riwruok mar piny. A symbol of national unity. Sama moko kuom jopiny osechako neno to koro jatelo ni kara koro monego riwa ni kendo koro thuwa keto to e ng'at mobetie lemo mar telo. Presidency inyalo paro iwacho higa 13 to kata mana higa 17 ka sati to chalre, ka tai to chalre, ne gichalo rude, jomoko luongo ni root. Kaeto sama ne dwach gi koro duogo pogore, to giweyo telo gilokore josiasa. Ang'o miatemo wacho ma? Nikech jasiasa en gima riwe gi wadgi, en dwache, gima kizungu luongo ni interest. Higa 13 joge ne nigi a common interest. Higa 17 ne gin gi a common interest. Sani koro dwach gi interest gi opogore. Ruto dwaro, Uhuru dwaro ni Raila obedi. Interest gi koro giwe bedo jotelo, koro gilokore josiasa. Mana kaka pile wawacho ni sasa ama dwach josiasa oporore, kata josiasa manyok modhre pinyoro kawuono biro bedo siepe. Waseneno mang'eny, handshake to kata mana BBI. Waseneno mang'eny kama kawuono gikidhore mapoko dwaro yudi, kiny gino siepe matimata. Victor, kawuono tarik 1 dwe mar 8 higa 2022 ka Nyasaye pod omedi ngima kata ka onge, ok bitieko higni 5 kapok migosi Raila